Ya orichio nade? Achiwo ber, oyare jokanyana. Erokamano kuom luongwa e twakni. Adwa nachak kodi, piny luo ochomo kanye? Mano penjo maber. Nekech ma penjo madhi mbele e ogandawa. Kwa penjo ni to ere kama wachomo in terms of king'iyo kuma jakom nowewa. So kaluwore gi sani gima nyalo wacho en ni nitiere bagni moro matin ma nitiere in terms of kuma piny luo chomo. Bagni matin wuok kanye, tang'o makelo bagni ni? Mane mabire. Bagni matin wuok keche king'iyo direction ma jakom noweyo ka wan e broad based government. To broad based government ni ne nitiere seche ma ne wacho ni wabro support nyaka 2027. To seche moko be wacho ni wanyalo support beyond 2027. Koro magi gin e bagni makara king'iyo sani gima timore within the political scene, tiyudo ka nitie pogruok mar paro kaluwore gi group moro ma paro ni yawa joma gi makelo bagni makama. Joma kelo bagni makama gin josiasa. Nekech gima gikelo bagni chalo ka gima gilaro position ni. Nekech jomoko iwinjo ka wacho ni ne owuoyo gi oseleko baba ndalo 3 moko ndalo 4, jomoko wacho ni ene mane owuoyo gi baba mogik ka koro baba wewa. Koro gigi mage bagni mosebedo e piny luo kaluwore ni Raila Amolo Odinga nobedo ka e jatend luo kuom ndalo mang'eny, kuom almost 5 decades. Koro ka nowuok to from my point of view, enemy noko prepare what we call the transition kuome ko wuok to gi ng'at mane dhi kawo ka nosewuok. Koro magi gik mineno ka kelo bagni e piny luo to kod leadership mar luo kamano.